Jalup jatend piny mar Ghana Mahama Baumia ogo bade piny kendo yie gi duoko mag yiero e pinyno. E ote mar ne jofwambo, Baumia olero ni jatend pinyno machon John Mahama ne ombe yiero mane obagi chieng' ngeso mokalo. Baumia nomedo ni duoko mag jod bura bende keto duond bura makwedo piny owacho National Democratic Congress e thuolo manyime. Ranyisi ni duond bura mane ochung' godo Mani Patriotic Party oyombo. Jatend piny mar Ghana Nana Akufo-Addo nogweto kapok kinde mar telo mar rumo gino manomiyo yiero bedo e piny mar Ghana. Kata dok ni jalup jatend piny oseyie gi duoko, duol mochung' ne yiero e piny mar Ghana pok ogolo duoko ayanga. But I've come to stay. That's a long way to go, but I've come to stay. It is possible for them. It is possible